Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi e kaunti ma Migori kama koro kaunti no chuogo bod mokwongo madhi konyo chenro mag choko osuru mong'ere kaka County Revenue Authority Board. Bod ochuogi bang' od bura ma Migori ne kalo paro mar chik ma bende idendo kaka County Revenue Administration Bill dwe mar 5 mar higani. Bod no telie kod jakom mare Tom Kasera ka oting'o ji 8. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olima wacho ni bod ni dhi konyo piny owacho mar kaunti ma Migori e choko osuru kendo keto okenge makare mana ni osuru duto ma ochoki ochopo ne piny owacho. Olima wacho ni bod ni bende kinde machiegni dhi neno ni kaunti ma Migori otiyo kod lony manyasani e choko osuru. E komenda mokalo kaunti ma Migori ne ochoko osuru maromo milion 400 ka komenda ni kaunti ma Migori geto choko osuru maromo milion 600. E choko mar omenda mondo mi watigo nego jopiny samoro nitiere ng'ikruok matindo tindo kaluwore gi jok machoko. Koro kaka ung'eyo sirikal tegemea choko mochoki kuom jopiny eka giduoki kuom jopiny mondo dhi otinegi. Koro wageno ni bod ni nyalo konyowa e choko omenda e yo makare, e yo moriere. Kendo achiel kuom gima nawinjo ka bod olieko kako migi tich en ni choko mar omenda chakre chirni waduto te gidwa timo weche ariyo madongo. Mokwongo gin gi gombo mondo mi lainde mag choko omenda girie stream ka stream mondo bed ni kare.